Gavana ma Bomet Hilary Barchok kod manen gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati koro yawnegi ayanga buche mag mibadhi maluorogi. MCS mag UDA kod ODM timo romo kod ogai mag duond buchegi magin William Ruto gi Raila Odinga ewi paro mar thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Mahingo ji 1,000 owito ngimagi e masira mar sienyruok mar piny yo imbo mar Sudan. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati kaachiel kod Atiomos, gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati owe thuolo kod rambun mar $1.5 kendo doho chiwo chik mondo mi ochwal obok mare mar wuoth e doho. Maeri en tok chwal e doho ma Milimani kaachiel kod achije mamoko kidonjonegi koda keth mar mibadhi. Gavana ma Bomet Hilary Barchok bende doho weyo thuolo kod omenda maromo $5 ka direkta mar kambi mar Chemasus Evans Korir owe bende gi rambun mar omenda maromo $2 million. Doho bende ochiwo chik ne achije duto mondo chwal obok magi mag wuoth e doho kendo kik wuogi e pacho ka doho ochiko kata ochiwo thuolo kendo ni kik gibed kod twak moro amora ewi burani oko mar doho. So the first accused is Wycliffe Wangamati, and his terms of bond are a bond of $5 million in the alternative a cash bail of $1.5 million. These terms also apply to the accused number 6 and 7. Are we clear? Yes. Okay. So then we have the second and third accused, and their bonds have been set at $1 million and in the alternative a cash bail of $400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of $10 million in the alternative a cash bail of $2.5 million. The eighth accused is a bond of $8 million in the alternative a cash bail of $2 million. And then we have accused 9, 10, and 11 banded together, each of them a bond of $1 million in the alternative a cash bail of $250. MCS mag ODM e kaunti ma Nairobi olando ni gibolo piny paro mar thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kochiwo ler bang' romo manotelie kod ogai mar ODM Raila Odinga e boma ma Nairobi. Romo ma bende noyuorie gi gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Jakom ODM e kaunti ma Nairobi George Aladwa okoni MCS okawo okang' ma kamano mar miyo Sakaja thuolo mondo olok kit telo mare kendo ti machiegni kod MCS kokalo e neno ni chenro ma pod okwamo e wards ma Nairobi pod thoth. Katika maongeo yetu ambayo tumekuwa nao kwa masaa 4-5 ambayo yamepita, tumeongea na watu wamezungumza na MCS wametoa mambo yao na yamesikizwa, na vile vile pia leadership wametoa mambo yao ikasikizwa. Kwa hivyo kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment yairishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana governor aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCS wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi moja yale marekebisho yao yamefanywa na tuone mji wa Nairobi ikiendelea. Tumesema ututaki siasa mbaya katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo governor na huru wa kuendelea kazi yake hata kwa na impending impeachment ambayo itakuwako imewekwa. Doho ma Narok ogolo chik ne Julius Rankesi ma en achich maduong' e nek ma japuonjre mawuoyi ma jahigni 10 manie grade mar 4, nek manotimore e skund JSS ma Majengo SDA Narok ni mondo olorne kuom jumbe 2 e tesend obila kirito pimo obwongone ka ni kare kata oyo kapok oyawne bura.
Frankesi manochopo e nyim jang'ad bura Hezron Nyaberi ne onge kod okil mare kendo ne ok oyiene yie kata kwedo kweth makamano nyaka koro doho riti duoko mar pim mar obwongone. Achije mamoko magin japuonj maduong' mar sikundno kod matron bende ibiro duoki e doho bang' ndalo 14 kidonjonegi koda keth mar nek mar japuonjreno. Jata tije mar somo e kaunti ma Narok Apollo Apuko ogolo chik mondo olor skundno kapod itimo nonro. Mabuse ya Mutisya. Yes. Oganda modak kod tuo mar ringa mar remo kata sickle cell e alwora ma Nyanza yudo geno bang' kit chenro mar thieth manyien biro e boma ma Kisumo e lony mabiro neno ni welo negi ng'enge mag remo kata red blood cells. Chenro ma kama ibiro ta gi kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral komakore gi od thieth maduong' mar Nairobi West ka igeno ni obiro konyo e tieko midhiero mar tuo mar ringa mar remo mosebedo ka chando oganda kuom higni. Yangore na tamalo 90 mag jotuo mar ringa mar remo wito ngimagi ka gichopo higa mar 5 ponono ni tuono korangi e yo malong'o, gino momiyo kit thieth makama biro bedo maber mokalo nimar obiro geng'o thoe makamagi. Kendo wacho ni nyithindo monyuol gi tuo gi, statistic wacho ni atamalo 90 kuomgi tho ka pok gichopo hikgi mar 5 ka onge thieth moro amora momigi. To ng'eny jowa nyithindo gi tho nikech ok ging'eyo ni nitie gima inyalo timnegi. Koro procedure madhi mbele sani iluonge ni apheresis. Ma jatuo manigi remo manigi particles mag sickle cell koro imiye remo maonge go. Tiwacho ni procedure ni inyalo time once in a year. To records wacho ni jatuo mose go through this procedure bedo maber maonge complication mora amora for almost 5 years. So your blood is containing a lot of sickle cell which need to be replaced. If you don't replace this sickle cell in the blood, it can complicate life and you cannot survive more than like 30 years. And then if you survive, it complicates as it can give you the stroke because the blood is thick and you cannot have a good quality for entire life without having a proper treatment. So this technology, the beauty is for this technology, it improves the quality of life and minimize the complication in this disease. Moko kuom jogo mobaro buk kod jotend gweng' ma Siaya medo kwedo paro mar aneno ka mano ke sigana mane onego beni wa somo. Mana kamano en weche manyien mag kagi kacha wadhi nyime bang' thuolo machuok ka sigana moango en ni moko kuom mine magin jotend ODM e kaunti ma Homa Bay owuok tung' mosuo gi moko kuom jotije sirikal kaunti ma Homa Bay magiwacho no wuok go chenro mar sirikal Gavana Gladys Wanga to ginie sirikalno. Mine go mag ODM go kotelnegi kod jakom ODM Marangwe Caroline Owidhi owacho ni nitie jotije mag sirikal kaunti no masani ok tim tijegi ka gima duong' ma gitimo en tiyo gi josiasa moko ma ok sir sirikalno maduo ne Gavana Wipi motelo ne yiero mabiro. E twak margi gi jofwamb weche boma ma Homa Bay ginyiso jotijego mondo chak chono gwe tao giyud thuolo mar goyo sirikal kaunti no ka gin oko ma ok wuondore ka gikunyo tie gavana e chenro mag dongruok motimo. Jotich manyawa osetie kaunti ni. Nyawa wuotho gi farusi kamanyo ne jo Homa Bay. Kendo manyo ne jo Homa Bay mokel ne jo Homa Bay mokel kawuono Homa Bay rieny koso rieny. Wan number 1 koso kwana number 1. Bende king'eyo ni tiye sirikal nyawa ng'aya ni. Itiye sirikal ni tikunyo sirikal. Wani kaunti wa mar Homa Bay kaka wuono kiwuothe. Tiwuotho kisungori kendo wuotho ke jachir. Wan kaka mine mama ohero wa kendo miyo tendwa ni wamore iye. Koro miyo joma dwa tugo gi tende nyawa ng'aya ok wabi miyo rum. Kendo wakwero gi
Gitenda tino nyawa kwadado yuma. Ng'ama power thirst obed mos. To kasa bidulo, gibende gitito mondo wa atieno aso Mohew e kar chung'ol bura mar Arieda noyudo thieth maonge chudo manobagi kod migawo mar thieth komakore kod jose lwedo mamoko ka thor maduong' mar chenrono ne geto kedo gi landruok mar kute manyien mag ayaki mathoro landore ahinya to dhi wedhe ma pacho ka. E sa chenrono jopiny noyudo thuolo mar pimo chal margi mag kute mag ayaki, goyo picha ne tuo mar kansa e kind tuoche mamoko. Thuolono bende noti godo mar lero dho wath ma Kamariga, pidho yien kod puonjo jopiny yore mag ritruok makare. Moko kuom jopiny manoyudo thieth kod tiegruok mopogore onyiso mor margi kaluwore kod chenro ma giywago nengo mar thieth moidho ahinya to ne jogo mapok ondikore go okumba mar SHA. Kendo ne giyudo thuolo mar pimo chalgi mar kute mag ayaki, mar kansa, kaachiel gi tuoche mamoko. Kendo odiechieng' mar ariyo, ji noyudo thieth mane gipani ok bobedo nono. Amor mokalo kaka ng'at achiel kuomgi mane oyudo thieth makamano. Koro ka thieth manono ni nobiro, msigo mar chulo pes thieth cha koro onge. Koro pesa ma giyudo matin cha ginyalo tiyogo e yore mag chiemo kaachiel gi yore mag chulo ne nyithigi school fee. Gima gitimonwa Kamariga kawamorgo moloyo. Nyoro nyo gitimonwa gik madongo ahinya, achiel kuomgi ne en drama. Drama ni nyo puonjowa weche madongo ahinya, achiel kuom gik ma nyipuonjowa nyo gin weche mag okimi, HIV and AIDS. Ma bende osechandowa ahinya thurwa ka. We have experienced a very good turnout, and it's impressive that the community has owned up to this initiative. Mondo jodala oyud thieth mopogore kaka HTA services, cancer screening, thieth mar wang', nyaka donation mag wheelchairs ne jomong'ol. Siaya County and one of the counties in Nyanza province there is high prevalence of HIV and AIDS. To king'iye statistically, you know, the prevalence of HIV and AIDS ng'eny along the beach kuma mostly fishing is taking place. Manyalo romo ji 1,000 owito ngimagi e masira mar sienyruok mar lowo manotimore e alwora mar Mount Mara mantiere imbo mar piny Sudan. Masira ma kama oyangi gi telo mar Sudan Liberation Movement ka giwacho ni masirano notimore bang' koth mapek manochwe e alworano ero kuom seche buora. Kweth jolwenygo momako alwora mar Darfur okwayo riwruok mar pinje United Nations kod riwruoge mamoko ma chiwo kony mondo ochwal badgi mondo mi gichiw kony ma ginyalo. Ringre ji magin kaachiel gi nyithindo, chwo kod mine pod omok e bwo lowo manosienyore. Lweny osebedo ka dhi nyime kuom higni 2.5 e alworano kendo osemiyo oganda mathoth owito ngimagi ka sani ji kale midhiero mar ngaji kaachiel gi tuoche kaluwore ni thieth bende ok chopnegi e yo makare.